cabinet is controlling the medical scheme or withdraw services mag facility kaka mano. Tiyudo ka facility ne konyo jopuonj mina jopuonj matiyo gi ndara madhi jomoa that route madhi Kisino te kata madhi Kindu jopuonj ne biro kanyo nikech facility no ne ber. Koro ka gi withdraw facilities makamagi ema kelo chandruok gi ng'ikruok. Koro onego ni service provider be twak makoro adwa ni kendo kwa kete mesa mondo kik gibed ni gigolagola service providers without proper procedure. Mondo service providers machiwo services maber ne jopuonj mondo jopuonj oyud service. Mar ariyo mana wacho kendo adwa nuoyo ni mondo service providers gibe owinj maber mondo gichiw services e okang' maber. Sirkal omii Teacher Service Commission Treasury pesa e sama longo mondo gin be gi transfer pesa ni ir service providers mondo service providers yudo pesa ma ginyalo ng'iewo godo yedhe, ginyalo chulo godo dakteche, joma chiwo services to the teachers. Nikech iyudo ni service providers moko ka japuonj odhi to ng'amo dhi gi pesa ne gimiyo priority gi ng'amo biro chudo cash molo ng'ama biro chudo gi card nikech delayers. Koro weche makamago kolosi to ywak ma jopuonj manitie mang'eny ok dhi bedo. Erokamano ahinya kapok awinjo wach mogik kaluwore kod thoro wach ma bende